3 mar otieno. Chenro mar oimore ntiere kama kare mayudo weche manyien wantiere kod mathoth moikoni weche pod medo luoro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Inyato kod dwaro mar mondo mithiche okweko moko kuom oganda bende koro oseyore nyim doho madwaro chungo paro moro amora machal kamano mondo mi kik chope nyim od bura to bende kik twage. Wantiere kod bende yie ma bende koro duol mochune weche mag timo nonro kendo mako wacho ni bura ne oganda mano DPP bende koro yie mondo mi chaka timi nonro ne moko kuom jod bura wacho ni osebedo kasiro kanyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Komachielo bende kanisa pod ochung' motegno kakalo kuom jodolo magi ka bende giyango ni ok gidwar weche mag dwaro choko osuru kowuok kuom kanisni kaachiel kod singo ma jatend piny Kenya William Ruto bende koro wacho ni piny Kenya biro nyime kod chwalo moko kuom pisas mag obila piny mar Haiti. Magi to kod moko mathoth magi weche maomiyo pek. Mimi siungi mkono kubadilwa kwa Rigathi Gachagua. Kama nitaunga mkono wakiwa wote wawili waende kwa sababu tulichukua nafasi ya kuchagua wote wawili. Paro mar tich jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oko koro nyuolo paro mopogore e paw siasa. Wahubiri wakikosa barabara warekebishwe na wahubiri wenzao, ndio wataquote Bibles na vitu kama hiyo. Hatukatai regulation, lakini tunasema hiyo regulation zije kwa self regulation. Judolo prodagi momo gi piny ni juogoge yor chulo suru biro goyo lwenje alo injili piny. I commend them for allowing the opportunity for productive dialogue in addressing the concerns of university staff and giving due priority to the welfare of our students. I assure them of the government's readiness to address their grievances in a sustainable manner. Jatend migao masomo Julius Migos Ogamba osingore ni piny owacho biro chopo kare singo magi keto kod jopuonj kaachiel kod jotij mbalariany mar medo gi osara. Laiwa duto mag tudruok gin mago mayaw nyakwaro mga joang nyaloro oteni machuok ewi mbaka mobo bido kwa kelo nito kod weche manyien e chenro ni maro oimore nyinga Ochieng Emmanuel jaloko maren Wilson Ochuka bed kod we chakruok nyaka giko. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ojojo piny kod jo siasa mondo duok piny liet mag siasa kinde ni mauka mar gole apisi dhi nyime gi kudho. Kaulose kinde romo mar jokanye sekta mapur Gachagua ka ochung' motegno ni jopiny ong'eyo midhiero mage kendo onge kiawa ni jopiny biro ka ochung' margi wach mar thiche oko. Weche mag Gachagua biro e kinde mambaka mapedho paro mar gole apisi dhi nyime e aluora mar od bura. Bang' jod bura makimili Dismas Baraza lieko ni odhi pedho paro makamano juma manyien. Jod bura mane otede onyiso jatend piny William Ruto mondo chung' chenro mar golo Gachagua e apis. Rigathi Gachagua awachanwa na yeye. Alichaguliwa na mwananchi, agojewe miaka 5 afanye kazi yake, turudi kwenu mseme kama ako sawa au hayuko sawa. Maandamano imefanyika Kenya mzima. Baada ya hiyo maandamano yote ya Gen Z wakasema ati wale watu walikuwa wanaongoza ni watu 4. Hebu tuwahesabu. Moja ni Mheshimiwa Gakuya ametoka Mlima. Wa pili anaitwa Mejadong ametoka Mlima. Wa tatu anaitwa Wambogo kutoka Nyeri ametoka Mlima. Na wa 4 anaitwa Theuri ametoka Mlima. Wanauliza Mlima nini? Kwa nini wanasema tu hao watu 4 kutoka Mlima ndio walikuwa Mombasa? Ndio walikuwa West Pokot? Ndio walikuwa Eldoret? Ndio sasa tunaambia rais, tafadhali, hata kama hauna heshima na naibu wako, patia watu wa Mlima heshima. Jadak Malakipi ochwalo bure do mamalo manyaururu mar kumod bura mamalo kuom dhi nyime gi chenro mar pedho paro mathiche oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua kata twak ewi wachno. Dennis Dereva mabende jatend tije mar riwruok moro midendo ni Youth for Youth Africa dwaro mondo do chung chenro moro amora mar od bura mar golo Gachagua e apisi nyaka otiek thuolo mare e apisi tok yiero mar higa mar 2027. Dereva bende dwaro mondo do kum od bura kuom chako chenro maket gi mano
kinde mabiro nyaka Gachagua tiek thuolo mare e apis. Kaluwore kode, chenro mar golo Gachagua e apis onge kore koda tache, kendo okumulo gigo manyalo miyo gol jalup jatend piny e apis kaka tiyo marach kode, dhi ataro mar chik kaachiel gi rem bidhruok e apisi. Impeaching a deputy president in Kenya now weakens the executive, and we will not allow the executive to be weakened. We saw what happened when the CSs were not at work. Now, going to again, we lack a deputy president who was legally appointed and elected by the Kenyans is very unconstitutional, is very unfair to him, and it is even not just to him. Therefore, today, as a Kenyan, I have filed a petition against this injustice which is about to happen in the parliament. My impeachment says that there is no any intention that or any motion which can be discussed, and I want to urge the Judicial Service Commission and the judiciary at large to please take this very serious and give me those court orders to make sure that there is no discussion of any impeachment model of the deputy president. Doma malo golo chik makumo bila kuom mako kata dayo dhojo siasa bich ma chigni kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel kod jotich magi e weche mag seyo ng'anyo mag Gen Z dwe mar 6 kod 7 higani. Ma biro thuolo machuok kende bang' apisi ma jotend jomin buche ODPP opwodho kwayo mar bad migawo mar okwach kich mar donjo ne josiasa adek machiegni kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod ketho mar siayo chano kaachiel gi siro ng'anyo mar rowere mag Gen Z mane omonjo od bura mamalo tarik 25 dwe mar 6 higani. Kaka jafambo marwa Chris Owino leronwa, ODPP wacho ni gin kod neno moromo mar mako bura ne jaod bura ma Embakasi North John Gakuya, nyaod gi Embakasi Central Meja Donk kod George Theuri. Midhiero mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo buorore ka koth bang' jatend jomin wach Patrick Ingonga puodho chenro mar donjo ne josiasa adek machiegni kode. E oboke mane ochwal ne ute fwambo, apis jomin wach ODPP opuodho kwayo ma jatend okwach kich Ibrahim Amin mar mako bura ne jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, jaod bura ma Embakasi Central Benjamin Gadhiru mong'ere kaka Meja Dong kod jaod bura machon ma Embakasi West George Theuri. Kaluwore kod ODPP, nitiere neno moromo matudo jotelo kod ketho mar siayo, chano tulo kaachiel kod siro ng'anyo e kinde ng'anyo mag Gen Z. Mopogore gi siayo kata siro ng'anyo mag rowere mag Gen Z, ODPP bende dwaro mondo donjne jotelogo kod ketho mar luoko pesa. Mamoko ma bende idhi chwalo e doho kod ketho mar siayo ng'anyo gin jang'ad rieko ne Gachagua Ngunjiri Wambugu kod jating' ndai mare Pius Munene. Magi timore odiochieng' achiel kende bang' jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki nyiso komiti mar od bura mochung'ne arita ni sirikal dhi kawo okang' mager ne josiasa mane otemo loko loch tarik 25 dwe mar 6 higani e kinde ng'anyo mag Gen Z. High-level prosecutions will ensue any time from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger, and we cannot countenance the kind of mayhem we saw in July and June. Kindiki ne onyiso komitino ma otelne kod jaod bura ma Narok West Gabriel Tongoyo ni ne nitiere chenro machielo mar wang'o od bura bang' ng'anyo mar tarik 25 dwe mar 6 higani kaachiel gi monjo kar jot maduong' ma jatend piny State House. They were not coming to demonstrate and ask for the finance bill not to be passed. They were coming to cause grave harm. Because if we overthrow constitutional institutions like parliament, judiciary, the executive, we have no country. The things we are discussing here, we will not have even this discussion where a parliamentary committee is grilling the security minister, because the country will not be there in the first place. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua korka korete ne oseyo sirikal kuom tiyo kod DCI kod ODPP e sando josiasa machiegni kode e chwalo ajenda mag siasa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogande kaunti ma Nyeri bende koro golo pachgi paro ma koro chwakore paw siasa
Mathicho ko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Moko kuom gimane waloso go e bomano ma Nyeri wacho ni chopo sama koro iseo gwang' to gweno bende nyaka se. Kagiwacho ni Gachagua kod jatend piny William Ruto ne oyiere otika achiel maduong' bura mar UDA kama e kaka nigiloso. Mimi siungi mkono kubadilwa kwa Rigathi Gachagua. Kama nitaunga mkono wakiwa wawili, wote wawili waende kwa sababu tulichukua nafasi ya kuchagua wote wawili. Kubadilwa kwa Gachagua ni baya. Ni baya. Waacha makae Gachagua, makae na Ruto, makuwe kitu kimoja. Mafanyie Kenya kasi. Lakini makienda upande Kenya itaharibika. Naona hii Kenya kuna kazi mingi sana ya kufanya, wabunge wanafaa kufanya. Kuna vitu wanafaa kuforce, kuna IBC wanafaa kutengeneza IBC, wanafaa kukuwa mbisi wakifanya kazi zingine. Kuna Mau roads hazijaisha, kuna hii Kenya tuko na shida mingi, Wakenya wako na shida. Kwa sasa hivi waache nchi ikae na amani, tuko na amani, waendelee tukae na amani. Riruok kanisni mag Evangelist midendo ni Evangelical Alliance of Kenya okwedo malich mokalo paro ma chik mane ochwal e nyim od bura mar Senate mag tayo chenro mitimo e kuonde duto mag lamo e pacho ka. Jalogo mane obago romo Mombasa dwano yienegi tayo chenro mabiro gayogi gin giwegi kaka jodolo gi jokanisa. Giseo Senator ma Tana River Danson Mugatana kuom chwalo paro ma chik makamano kapok gisomo pach jopiny ma yore kuonde mag lamo. Gidwani chik makamano wit kucho kendo kik twagie kata matin nimar gikoni ogeto loro kuonde mag lamo e pacho ka. Wahubiri wakikosa barabara warekebishwe na wahubiri wenzao, ndio wataquote Bibles na vitu kama hiyo. Hatukatai regulation, lakini tunasema hiyo regulation zije kwa self regulation. Tunahisi ya kwamba haili kuzingatia au mswada wake haukuzingatia hata hali za kiuchumi ilivyo katika taifa letu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mheshimiwa Mungatana alikosa washauri wa kimsingi katika kuwasilisha mswada mzima huu. Maana kila mahali umekiuka. Mswada huu wa Mungatana utolewe tu mara moja bungeni. Hata sio kujadiliwa, hautufai kabisa. Yani huu unafunga kanisa kabisa na wahubiri wake. Piny Kenya biro medo kwano bila ma otere piny Haiti e dwe mar achiel higa mabiro. Mae ne oland kod jatend piny William Ruto mogolo twak makende romo mar 79 mar United Nations General Assembly. Ruto ne omedo ni Kenya dhi nyime kod tieko bila go mabiro riwore kod jowadgi 380 manyaka sani osebedo lai manyime mar kelo kwe piny mar Haiti. Following the Security Council's authorization under Resolution 2699, Kenya has deployed 382 specially trained police officers to Haiti. Just a few days ago, I had the opportunity to visit Haiti, witness the work of our officers in the field, and observe remarkable progress on the ground. Our support for the Haitian National Police has significantly advanced the pacification of cities and towns, protected critical infrastructure. However, Kenya and other Caribbean and African countries are ready to deploy but are hindered by insufficient equipment, logistics, and funding. I must emphasize, however, that Kenya will deploy the additional contingent towards attaining the target of all the 2,500 police officers by January next year. The progress so far in Haiti demonstrates that what was once deemed mission impossible is indeed a present and undeniable possibility. Kadhi nyime jatend migao masomo Julius Migoso Gambo singone jotije mag mbalariany piny owacho biro chopo kare winjruok duto mane bede kindgi mano miyo giyie chungo ng'anyo. Ogamba mane lose nyasi mokwongo mar sidho jopuonjre machiegni 17 e kar tiegruok mar Masai Mara Technical College mantiere Narok East onyiso jopuonjre mondo many thuolo mag tije e nyete sekta mar limbe kolero ni piny owacho keto mwandu mathoth e sekta mar TVETs mondo miyo kony rowere. County Commissioner ma Narok Kech Lotiaitia onyiso luoro ewi nok mar tije tok jopuonjre tieko somo, kata kamano ojiwo jonyuol mondo med tiego jopuonjre
mondo mi gimed somo. I wish to thank the University Workers Union, the Kenya University Staff Union and the University's Academic Staff Union for agreeing to end their strike and to return to work. I commend them for allowing the opportunity for productive dialogue in addressing the concerns of university staff. I therefore invite you, our dear graduates, to use your skills for positive development, keep learning, and never, ever stop seeking opportunities. This workshop will provide hands-on experience to our hospitality students. Ya kora mogi tok report machal kama ka wakao yo machuok kata kama nuki kidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikuni chenro mar Oimore. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Mondi yudu wenda mar Nyasaye majalimbe kaka skiza tinu mari D star 860 star 419 hash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Wadau, unapanga kwenda shopping hii wiki? Basi offer ndio hizi sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Kapula Wiki package na inatoka Jaza Supermarket. 500 ml Jaza Home Long Life Milk 6 pieces, 2 kgs ya Joy Max Maize Flour, 2 liters ya Rina Vegetable Oil, 2 kg ya Jaza Home Long Grain Rice, 800 grams ya Jamaa Cream Bar Soap, 4 packets ya Jaza Home Tissue Paper, 1 kg ya Jaza Home Brown Sugar, 50 grams ya Fahari ya Kenya Tea, 30 grams ya Pepsodent Cavity Fighter Toothpaste, 1 kg ya Jaza Home Green Gram, 500 grams ya Toss Detergent Powder. Ukinunua hii package kupitia Citizen Duka, utalipa only 2,020 shillings. All you need to do is piga *487 *5 hash na ulipie saa hii kabado products hazijaisha. Ukishalipa utapata SMS ya kuconfirm that umelipa, and that means you can go to any Citizen Duka counter katika Jaza Supermarket near you, then you get to have your products. Unangojea nini? Swarakishe before saa stock iishe. Citizen Duka, the home of discounts. Teacher Beach kocha kore sangwen utkelo ningoma mobedo pre-design makare Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima Riwo Record P Yonja wauntie kikubed mabori kwa mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco maintain your position. Idi udakanyoki ka fire gudi local instrumental wawachuni kete manaka Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. En ngano mani penjo ka in pok inyiew puodho no?
Excuse me. Onge ng'ata man gi thuolo mar donjo ofis ni koko penja. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wach mabiro loso kendo goyo sigana mathoth chenro mar piny owacho mar keto tenge shillings milion 100 mar neno kaka diyud kido mar nanga mar Uganda kata national dress. Pod inyuolo paro mopogore opogore. Kaluwore kod piny owacho, omenda ma kore lach ne biro tigo e choko pach jopiny, timo nonro kaachiel kod loso lewnigo. Ma biro mana higni 20 nyaka ne Kenya ket shillings milion 50 e higa mar 2003 e paro maket kod ma, kata kamano ndach lewnigo pok ong'ere nyaka kawuono. Ma kaka jopiny olose wi paro ma kendo koro thichore mar manyo national dress. Paro mar sirikal mogolono ok awinj kodonjone ne jopiny kaka an owuon kodonjona. Gimiyo kodonjona onge kaka inyal gol milion 100 ni losogo mana simbol mar law. To Uganda to hinyore. Kata sani nyithi sikul gomo because of money. Lecturers gomo because of money. Pesa go owinjore donje department moro machielo mondo kony oganda mondo ji wek dhi street ok ne wach law. Apani mana achiel kuom yore ma sirikal osebedo ka yudo go pesa ma ginyalo kwalo in a way, nikech already Kenya ong'ere worldwide. Kenya wase market Kenya in so many ways. Athletes magwa win world championship, gin gi medals, gold medals, ong'egi ni magi jo Kenya. Koro nanga, okay, maybe the bedo gi nanga to nyalo bedo idea marach, but the amount involved is ridiculous. An ka ne data neno ni mano en misplaced priorities. Wan gi dwaro mang'eny sana. Sama waloso kodi ni nitiere nyithindo dhi e grade 9 next year. To skunde mang'eny pok oyudo kata na classes. Wang'eyo ni junior secondary school jopuonj bende pok oromo. Kuom mano aneno ni mae en gi dwaro ma inyalo sud mbele. Ka chieng' moro Nyasaye ogwedhowa, wayudo pesa maber, to wanyalo tiyo gi pesa moro matin. To kata be mana ni ndalo no chopo, wakwayo ni pesa oti gi pesa matin, ok dwar pesa mang'eny ni yako. Pesa miyako mar miketho onge. John Orwenjo Umidha, mane en jakom duond bura mar ODM bade ma Lego Usonga, ibiro iki odiochieng' ma kiny e duol mare mantie gweng' ma Nyachwinya e sub county ma Lego Usonga, county ma Siaya. Kaluwore gi anyuola ne okang' ma kamano gikawo ni ne odwaro ma bende ne ondiko kata dwaro mar manosenindo Orwenjo, kendo nyasi mibiro tim mana kaka jodongo machon ne imiyo luor mogik. Ripota marwa Diana Londe nigi ler. E gweng' ma Nyachwinya manitiere kaunti ma Siaya, ikruok dhi nyime ne nyasi mogik mar mane osenindo jakom mar ODM bade ma Lego Usonga John Orwenjo, ma idhi tim chieng' Ngeso tarik 28 dwe mar 9 higani. Joma miel ka joma loso bur bende loso. Pogruok manitie kata kamano en ni burni ikunyo e ot. Gino ma osekelo paro mopogore opogore e kind jodak ma gweng'no. Kata kamano, kaluwore gi ripot mar anyuola mare, John Orwenjo ibiro ik e duol mare ma bende notiyogo e rwako wende. Kotelnegi kod jakom mar jodongo kendo achiel kuom anyuola mar Orwenjo, Jaduong' Abanja, owacho ni okang' ma kamae gibiro timo kaluwore gi kwayo mane oketi kod mane osenindo e kindego mane ongima. Komedo ni duol bende en kama ne ike jodongo, mana kaka Orwenjo ne en achiel kuom jodongo. Orwenjo noweyo kwayo no mondo yike e duonde, kendo mano gima kata an awuon nowachona. Nodwaro mondo yike e duonde manogero no emekunye e bur kendo yike. Now obwogo jomoko mang'eny paro ne en gima wendo, to yike ot e kinde machon ahinya joluo ne yikre udi, to ne nyalo neno ng'e gimomiyo ni mar yik mani yike ot nene en piny ne pod opong' kod le maricho manadi. Koro nene make sure itemo kabisa mondo nene oyike kamoro minyalo rito ma le ok nyal goro ringruok.
Abala wacho ni okang' mar iko winjo e duol mare en yo mar luor mar kow ma osenindo, ka okwayo ji mondo kik bed kod buok kata luoro. Wira mano ne timore kinde machon e kind oganda Luo. Gino mane osir kod jaduong' Nicholas Ochogo, ma wacho ni chike makamago ema norito oganda Luo e kinde machon. Ot mane ni yikeno no ok en ota, ne en ot maduong' kaka koro mar dhako maduong'no ema ni yike, ok duol. Mwayiko ni to en dwaro mare no yike i duonde. En bende paro matut ahinya nikech duolno e center mar dala ni mangima. Center mar dala en duol mar Orwenjono. Koro koyiero mondo yike kanyo taparo ni en Orwenjo paro matut moloyowa. Nikech odwa nodong' kanyo at the center of this home e kinde duto kata bang'e. Nikech onge ng'ama mane kama ji duto dhiye, kendo kama odhiye kama ibiro yikeno koro pod odong' kaka center mar oganda makata ok maka kende nyaka jomamoko bende. Mano ne yiko machakre chon, kendo ng'e ni ng'at ma niyike duol niyike kama nobetga, kendo sama niyike ne wiye rango rangach, nene ok wiye ranga kamoro amora, to nikech en ng'at ma uwe notho to ongima kendo orito dhano, emomiyo kata kiwuok gi rangach kacha nidwa timo gima rach to obro neni. John Orwenjo mane en jakom mar ODM bade malego Usonga nyaka thone, ne ochako bedo siasa e kinde mar 1970, kendo ne obedo nyaka jakom duond bura mar KANU e kinde jatend piny mar ariyo mane osenindo Daniel Moi. Diana Ulonde, Ramogi TV. Jogo makendo ratiro mag joma ni kod ng'ol e kaunti mabeyo jiwo piny owacho ma kaunti no mondo ne giketo jogo maloko wach kata sign language interpreters e apise mag piny owacho gi ute mag thieth manie kaunti no mondo gibed gi ratiro mag yudo chenro mag piny owacho mana kaka oganda mamoko. E nyasi mar dhialo kendo yango pek ma jogo manigi ng'ol mar winjo wach mabende ne otime kaunti ma Bay mana Bagila Odinga Stadium, ne oyangore ni nok ma jogo manyalo loko wach ne oganda manigi pek mar winjo wach e apise mag piny owacho mondo giyudo chenro mag piny owacho kaka owinjore, kendo jokendo ratiro mag joma ni kod ng'ol dwani mondo piny owacho e kaunti ma Bay oket maineno ni joma nyalo loko wach ne oganda manigi pek mar winjo wach yudo konyruok, kendo ne ni ute thieth mag piny owacho manie kaunti no bende bedo gi joma nyalo konyo loko wach ne joma nigi pek mar winjo wach. More inclusion kuom joma ng'ol, especially iwach somo, mondo kigolo scholarship to wamed jogo mong'ol madhi skunde mondo gisom. Challenges mokwongo e community ka jiwa ok understand jowa man gi rem mar ng'ol mar winjo, nikech gima duong' ka en weche mag wuoyo, communication. Ingeni de jowa ong'e sign language to yot mondo gi interact gi jowa, nikech constitution mar Kenya wacho ni sign language en the third national official language mar Kenya, kendo en gima nobedo passed e parliament. Koro atemo mana jiwo ga jowa mondo timang'o opuonjre sign language mondo ging'e kaka ginyalo wuoyo gi jowa, nikech dhi ma higa ni wacho niya sign up for sign language rights. To ka wawe gi dala ni gin jomong'ol ok wanyal puonjogi, de ok wanyal winjo. Koro mano miyo wabet kodgi gi communication mapiyo mok wachandore ni owacho nang'o, otimo nang'o. Koro school omiyo piny obedo global, we are in one world. Joma obedo abused, gi access, justice is served. Mondo cases gi kik lal, kaka most of them cases lal, nikech issues mag thuolo donje ko, timre e community, and gibende kaka gi conditions mag del mag ng'ol, gibede discriminated. Koro ineno ka ok dew gi ahinya. Migao mar somo kutenore kod riwruok mar Forum for African Women Educationist FAWE tiyo kod grube mag jopuonjre kata clubs motis kaka tuseme mar kedo kod midhiero adek ma jokorowere ma oting'o mako iye ma ohiu, lwenje mag kit chwech kod tuo mar ayaki. Jojuma miyowa mathoth kowuok Migori. Kwan rawere makalunjego mag kit chwech, gamo kutego mag ayaki, kaachiel kod mako yemo mondo pod ni malo e kaunti ma Migori. Lipot yango ni atamalo maduong' mag jogo eko ma pod gamo kutego mag ayaki e kaunti ma Migori gin rawere mantie kind higni 15 kod 24, ka bende atamalo 20 mag jogo mako ich gin rawere ma hikgi tin ne 18. Migao mar somo ka otenruogno mar Forum for African Women Educationists kata FAWE tiyo kod gube mag jopuonjre ma ong'ere kaka clubs e skunde ma otisi kaka tuseme club mar kedo kod midhiechegi.
Sikund sekondar mar nyiri mar Mabera e subkonti ma Kuria West en achiel kuom sikunde mantie kod klabni ma Tuseme. We are 2 patrons. We have a total membership of 50 girls. So Tuseme simply means speak out. So the club mainly, the main objective is to empower the girls to be able to speak out about issues affecting them. Issues like FGM, early marriages, rape, and such like issues. Ivo Juang Materogno Mar Forum for African Women Education is Katafawi. Wacho ni gisichako clubs mag Tuseme e skunde aboro e kaunti ma Migori. Moro achiel ma Fawe Kenya timo, wan gi project miluongo ni Marisha Msichana makonyowa mondo wakony nyithindo manyiri mondo duok iye mohiu chien to gi mondo nyombo miterogi e mapema kapod ok giromo be mondo dok chien. To gi mar adek gima watimo zaidi eni mondo nyiri momako ich kapod ni e skul mondo doge skul mondo som. Kao kalo kuom clubs gi mag Tuseme, jopuonjre osido thuolo mar bedo kod lalruok e kindgi giwegi e weche moting'o mago mag mako yie momondo, lwenje mag kit chwech, tuo mar ayaki kod mamoko. In Tuseme Club, we normally discuss more about our lives. Tuseme Club aims at improving us not only academic but also socially. That a girl is born into a family which is not able to cater for her needs. So you find that he goes outside looking for another way in order to get something that he or she wants. But as per now, we have educated the girl child that it's not a must. Just focus on your study. Right. The rate of teen pregnancy was so high. But as we speak, the head of institutions are reporting a decrease. You are required to have 50 club members, but the benefits normally trickle down to the rest of the student population because we pick these members from the different streams. Japuonj maduong' mar skul sekondari mar nyiri mar Mabera Mary Lucy wacho ni kao kalo kuom Tuseme Club gisedwoko piny kwan mag jopuonj mako iye ma oyu. Ile ka gine Tuseme Club gin thuolo mar wuoyo kendo gipuonjre giwegi. Muhiu osedok chien kabisa e skundni. Osedok chien. Kao pogore kod kedo kod mako yie ma oyu, kute mag ayaki kaachiel kod lwenje mag kit chwech. Jopuonje kao kalo kuom Tuseme Club bende twak e weche mopogore opogore ma oting'o ler mar ria, tiyo kod lony manyasani e somo kod mamoko. Fawe Kenya okelo computers ne skunde aborogi. E skul ka skul wan gi computers adek ma waketo negi wifi nyaka gi antivirus mondo nyithindo gi opuonjre mang'eny. E counseling kata gombaka gi nyithindo kata hocho ne nyithindo man gi tabu mang'eny koa dala, yudo moko ae family ma ji opogore koko ng'eny timre nadi. Yudo ka Tuseme Club osemiyo nyithindo gi obedo thuolo. Tuseme has given us 3 computers that the girls are using for academic work. George Juma, Ramogi TV, Migori. Eten migawo malimbe Rebecca Miano yango ni piny owacho mamalo dhi siro kuonde limbe duto e Kenya eno ni obergi kendo ong'egi mondo mi gimed kelo yuto. Seche mane otimo limbe kaunti ma Kisumu nyasi ma odiochieng' limbe piny mangima mano World Tourism Day, Miano ne wacho ni Kisumu kod alwora mare ni kod nyalo maduong' mar ywayo welo. Bende riwruog governors kokalo kuom gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu wacho ni counties tiyo matek maneno ni gibero kuonde limbe mayudore e alworagi kendo kwayo piny owacho mamalo mondo ti kodgi machiegni. Jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili to medo ni Kisumu ni kod nyalo mar rwako welo mathoth gino ma osenenore kata ndalo machien. And as much as the national government wishes to protect our national airline, the amount of money that we are losing from the tourism industry is larger and supersedes the amount of money that we are gaining by trying to protect an airline. By having an open sky policy means that every single airline can be able to land in Mombasa. Mombasa can be able to be open to an excess of 300 cities worldwide if those airlines that have shown interest, that have already put in their stake, that they wish to be able to land in Mombasa, but because of bureaucratic challenges of not allowing them to be able to land in Mombasa,
we are missing an opportunity of 300 cities plus converging within Mombasa. Mombasa being a tourist destination, tunataka tutoe watu ambao watahatarisha usalama wa utalii ama wakazi wa Mombasa. So ni jukumu letu kila mmoja, na nilisikia mtoto akiimba hapa akisema ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kuwa Mombasa is safe for each and every person. Jo alebo wa malodu wa korose ukambi marke uteko stima Kenya Power kumlal mar stima e gweng'no kum dalang'wen mokalo. Kotel ne kod jakomari ruok ma jo ale county ma Turkana Edward Okumu. Jalago wacho ni gisedo lal mathoth kaluwere kod lal mar stima ka gimedo ni jonjore bende monjogi kamudho lil. Koro gikwayo kambi mondo winjre kendo winje ywak gi mondo resgi mapiyo. Iko sawa na tunaona sasa ni karibu mwezi stima imepotea, inakuja ikipotea, na ni vizuri Kenya Power wanatueleza kama wawakilishi wa wafanyabiashara ili tuweze kujua stima inapotea namna gani na inarudi kama wakati gani, kwa sababu bila stima tunalipa stima, wafanyabiashara wanalipa stima, na unakuta kwamba kufika mahali ambapo sasa biashara zinaanza kuharibika, vitu zinaharibika kwa fridge, haikai, sio jambo mzuri. Sheria inasema lazima kuwe na gazeti notice ya kuwa siku fulani kutakuwa na shida ya stima, watu wajipange. Kama unafanya biashara sasa au ununui maziwa, uweze nunua samaki, uweze nunua inaitwa nini, mbuzi, unajua kuwa Kenya Power alisema siku fulani kutakuwa na shida ya stima. Lakini hii hawa ni ya kuamka asubuhi na kukata na kunyamaza. Na kama wanajua wameshindwa na generators, si watuletee hii stima iko Rorogot na imefika Rokichari, watuletee hapa. Na tusahau hiyo mambo ya stima yanaendelea. Naomba wale wote wanahusika na mambo ya stima washughulike na waweze kutusaidia. Jopur mag Dengwe County ma Tharaka Nithi opako od bura mamalo kuom wito oko paro ma chik midendo ni Mong Bill 2022 manoter e nyim od bura kod Senator Enoch Wambua. Jopur go wacho ni jod bura notimo maber mar wito oko parono kaluwore ni pach jopur ne ok okaw. Gipako jod bura kama oting'o Gitonga Murugara, jod bura ma Tharaka kuom kwedo parono. Jopur ogeno ni komiti moting'o jod bura kod senators migeno ni biro nono paro ma chik no biro timo gima kare mondo gine ni jopur mag Dengu oyudo ber. Kuru sana kwa National Assembly kwa kuikataa, maana kwa vile ilianzishwa haikuanzishwa rasmi kulingana na mikakati, maana isikuwa inastahili kuanza kwa mkulima, ulizwa maoni yake, elezee vile angependa Dengu ilimwe na itekelezwe mpaka iende kwa market. Lakini walilukia wakaenda wakatoa hiyo bill yao, wakaitikia na wakapitisha. Kwa hivyo naomba sana serikali yetu itusaidie na mbegu, ituletee mbegu kwa mapema kwa wakulima wetu, na tuletewe ile mbegu inaweza kufaa ama kustahimili hata kama ni mvua kidogo ama jua kwa ile masehemu tunatoka ama maeneo yenye tunalima kwa hii Tharaka Nithi. Tunaomba serikali yetu ya ungatuzi na serikali kuu tupatafutie soko uko India. Tuwe sisi wakulima wanakuja wale wananunua hapa kwetu, alafu inaenda huko, tunapata faida, tunapata kujimudu katika maisha yetu. Ya kwaro mogibang report motin record pur mar Dengu kao yoyo kata kamano kikidhi mabor kawa duogo weche mag tuke kogalo oduoge pacho ka kendo gidwaro chako tugo league magisebedo ne oko kuom thuolo mar jumbe ang'wen. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unaweza ambia nini watu home kulingana na hidro ya Jipange ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3.
Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo owuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviatorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by PCLB license number 428. Echero marthum dagmor visa to wakelo ni jongo loma mit kabisa bantiki bandana and spizo nganganye kache koda Jomo Nava tutaki vita tunataka muziki on the ones and twos of course myself DJ Kolo and of course inakurunga tu ankorka ndiso miel kaza kaka wati mega kaza chale wali bado kodala vox dance but you want to for the Achia, the Kenyan Taro. Imagine. Ma engi moko ni gobeni by Katamati. Ya karamogi machiegni pau tuke adhula lig maduong' pachoka odonjo jimbe mar 4 kinde ma joloch season mokalo Gor Mahia biro kaachiel gi Police FC tugo tukegi mokwongo bang' tiekore gi tuke mag CAF. Kaka James Opondo lero, Shabana biro tiyo gi pap margi mar Gusii Stadium bang' gedo mari rumo. Alap ma Kenyatta Stadium Machakos odiochieng' makiny biro rwako joloch tuke adhula lig maduong' season mokalo Gor Mahia e kinde ma gibiro rakore gi klab mar Mathare. Gor Mahia pok otugo tugo moro amora season nikech tuke mag CAF Champions League. Kocha Leonardo Martins Neva oseiko joge ka en gi geno ni Kogalo biro kawo kombe margi mar 22. We must keep the same spirit. Also I advise them, I warn them, keep the same spirit that you played against Awali. The same spirit, the same behavior, attitude, commitment, and I believe that we are going to do a nice game, like our debut in the Premier League. Sasa tumemalizana na CAF competition, tumerejea kupiga ligi yetu, na kama unavyoona tunajiandaa kuchuana na Mathare Jumamosi, na nataka kuwaahidi mashabiki wetu wasife moyo, na sisi kama wachezaji tutajaribu kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tumeanza msimu na kupata alama 3. Bangedo mare ruma Yanga lap Gusii Stadium biro bago tugo kind club mar Shabana FC gi club mar Posta Rangers.
Shabana ma osebedo katiyo gi alap mar Raila Odinga Stadium kaunti ma Homa Bay biro yudo thuolo mar tugo mbele johera mage kaunti ma Kisii. Kocha Pamzo Molo lero ni alapno biro miyo gi thuolo mar tugo gi chir nikech thoth mag johera Shabana biro chopo kar rombgi. Kwanza nafurahi sana tumerudi hapa Gusii Stadium na naweza sema it has been long because the last time league imelichezwa hapa ilikuwa 18 years back, but now since games imerudishwa hapa unapata tutakuwa tuna enjoy hiyo home ground advantage. Club Matalanta FC kwa machelo biro bedo Wendo Bidco FC alap Mathika Stadium. Talanta mitayo gi kocha Jacqueline Juma biro etugoni ka gin gi chira bang' loyo club ma Sofapaka gola 1-0 etugi mokwongo. Talanta nonyiewo jotugo manigi lony kama uting'o Mustafa Oduor kowuok Shabana FC, Bernard Odhiambo gi jagol Gabriela Ndika kowuok kuom jobengi ma KCB, Emmanuel Osoro kowuok Nzoia Sugar gi Eric Otieno mane tugo ni Tusker FC. I think it's a great motivation to the players. Basically we discussed and said that we are taking one match at a time, but we had an agreement that the first match we should get maximum points, of which we did, so it gives us motivation going forward and playing the other matches. Etuke mamoko KCB biro rakore gi Ulinzi Stars ka Murang'a Seal biro bago tugo ne Mara Sugar. Elap Mumias Complex Kakamega Homeboys biro tugo gi Kariobangi Sharks, KFC Leopards biro tugo gi Nairobi City Stars. Police biro loro odiechieng' ma Jumapil gi Tusker FC. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Kapod walose weche mag Shabana, club ma Shabana biro tugo tugi mokwongo alap Magusi Stadium bang' do winjo ywak gi kendo chungo kum mar rembedo gi jare alap Magusi tuke gi madala. Ng'eto mare jang'ad bura John Ohago leo ni do yie kod kwano mar winjo burano mapiyo mane omaki gi riwruok matayo tuke pachoka. Ketho mar donjnego Shabana ibiro chungi nyaka tiek winj burano. Riwruok mar FKF biro chwalne gi chik mar do ogolo kawuono kapok ochopo wuok tich. Burano ibiro winji tarik 3 dwe manyien. Shabana ne okum bang' jara magi wachore ne oketho alap ma Ulinzi Complex e kinde mane Shabana rakore gi Ulinzi e tuke adhula lig maduong' ma pachoka. Piem mandigni pinje mag Africa motisi ni CAS Road Cycling Africa Championship biro bagi boma Eldoret e kind tarik 9 nyaka 13 dwe manyien. Nyasi mar yango piem gi mane oyiere gi jatend migawo mar weche tuke Kipchumba Murkomen biro bagi Kenya e piny mokwongo bang' tuke gi e kind pinje mag Afrika ma ugwe. Kidieny ma jotugo ma hikgi ni piny 23 biro yawo tuke gi tich abich kapok tuke madongo timore chieng' Ngeso gi Jumapil. Kidieny ma jotugo madongo ma Wakeini biro bedo kilomita 104 ka joma yawuoyi biro bedo kilomita 157. Tuke gi oyo jotugo ma sulwe kama oting'o jaloch dek piem mag Tour de France Biniam gi May. So we can see Kenya mbele. We have a big contingent now. We have cyclists that have been training and practicing in Europe, and we've had to call them back in. We have the likes of Kea, we have the likes of Karaya, we have the likes of Evans, Wangai, and a whole bunch of others. And with the ladies, we have, of course, our veterans. We have Nancy, we have the likes of Monica, we have now Kendra. These are amazing athletes that have been doing great also off camera. And we hope to showcase what Kenya really has on the road cycling. We want to, invite as many Kenyans as possible to be present and cheer our teams and cheer this very important sport as one way of inspiring the world to see that we love cycling. But if we leave it to just the cyclists that are on the road alone and there are no people across the road, then, along the road, then people will say it wasn't worth being hosted in our country. Please come out in big numbers as citizens of the 3 counties. Idumar Papma Karatu National Stadium, Karichungun Buramaga Tundu, South County Makiambu, Birumo Tokudu Echel Bang, Gedo, Mare Chungi Kumigna Biramo Kalo. Kano Lose Kindemano Limo Alapno, the 10 Migama Tuke, Kipchumba Murkomen, Pap Makiratu, Nechil Pompemane, Uchung, Kendo Gedo Mari Karakamani Birutiki. Pauno Makarato kutiki do mare biro konye gero mich magrovere alwarano. Kar goya bale na chelu kumkunde ma ibiro medi gedo mogi kapap no nyalu tingo juara mag tuke maromalo faria.
Yes, that's good behavior. We believe that by the end of October, just like I promised in Kirigiti Stadium, both Kirigiti and here Karatu, by end of October should be handed over to county government, and we will work on the protocols or handing over, including the responsibilities of the county government to make sure that this facility is maintained, but also accessed by the public so that it is not privatized or constricted from public good. Director Machon, Eriruok Mateo Tuke Magadula Jotugo Modak Gingol Mungere kaka Kenya Amputee Football Federation Hashim Kamau oyier kaka jakom manyien. Kamau no oyier kaka jakom manyien bang' jokanyo mag riwruogno thicho oko board mane omako riwruogno kotenore gi jakom machon Stephen Muli. Jagoro maduong' mar riwruogno Edwin Murua nokwedo mokalo board no mane othicho oko kuom rem timo yiero nyaka ne gichak bedo e apisi ga mag 2021. Kocha maduong' mar timno Willis Odhiambo lero ni lokruok ma jotelo biro e kinde makare kojiwo jotelo manyien mondo osir tim ma wakeini motelo ne tuke mag pinje duto mabiro bagi mar Barranquilla e piny mar Colombia kind tarik 4 nyaka 10 dwe mar 11 higani. Previous office have been having a lot of challenges in transparency, in how they are spending their money, and a lot of things that has been happening. And again, the office that are outgoing office, they have been there for so long, almost 13 years now. There is no election that has been done since then. Sasa tuna hope hii ofisi imekuja itajali wachezaji. Alafu kama ni wachezaji, nomination inafanyiwa fair. Si ati mtu from nowhere anachukuliwa anawekwa kwa team. Hiyo ni kuendelea kuua wachezaji ro, lakini ukiwachwa na ile njia ya halali hata huwezi sikia vibaya. Kwa hivyo tunataka performance mzuri. Kwa hivyo kama hata ni nje tunapeleka wachezaji wazuri. 13 years is a long time to be in sports, so we want to tell the former office they had no credibility. So we are here to restore the status quo and to make sure that the constitution is followed to the letter. Nyakara mogiro kamano kumbere kode chakruok nyaka giko e chenro mar oimore maga mesa makawo weche manyien obedo gi thuolo mar ikoni odhiambo ma kawuono tok ma onge nindo nikech ano ka DJ Kolo Call Instrumental osechopo ka kendo ikore mar kelo Ramogi Night. Awinjo konyi kuodhona ni stima romo gi pi akene ka stima romo gi pi to chal nade hapa ni mach goji ma onge yweyo. Omiyo kik lock dial kete mana kaindi Ramogi Night biro tok thuolo machok. Nyinga Uchingi Emmanuel jaloko marwa en Wilson Ochuka jogo manindo ubedi gi otieno mokwe.